Kete Ramogi TV wadhi nyime gi weche manyien. Jatend Piny Kenya William Ruto noya od bura mar 13 kendo golo twak mare mokwongo machiwo ler motenore kod mise mag dongruok momiyo lai manyime mabende ibiro keto e tim. Twak makama oyudo kwede kod rwako kuom jod bura mopogore opogore. Walter Nyambaga ne ni od bura maduong' kendo miyo lipot makama. Jo od bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod magazimio la Umoja One Kenya Alliance wacho ni jatend piny William Ruto ne oko chiwo ler malong'o ewi kedo kod mibadhi. Ko wach malong'o nuto en ang'o wuon modhi timo mondo oked kod mibadhi nikech wang'e malong'o ni mibadhi e achiel kuom gigo mosemiyo pesa jopiny olal thurwa ka nigo kuom higni malach. Omiyo kapok otimo gimoro amora Ruto nyaka duokeno mondo nyiswan to en kod chenro mane wach mar kedo gi mibadhi. Bendo mulo weche mag mibadhi to mule ke kona kona. Kogo kona ni oluonge ni transparency or a transparent government. Aparo ni no wacho no dhi kedo gi mibadhi. Warito neno kako dwa kedo gi mibadhi mondo mi Kenya obed gi pesa manyalo loso yore mag dongruok kwa dhi mbele. Gik madongo madonya nyalo wacho moko we oko to kata mowacho okowuok maler manyiso kata kaka idhi timgi. Inyalo neno ni gik machalo kaka wach mar mibadhi okowuok malong'o be okowuok oko wacha kata matin. Takamano, jo od bura go puoyo okang' ma jatend piny okawo mar chiwo thuolo ne jo od bura ma malo kod mano mar Senate lose matute wi weche mago momakore kod omenda mag CDF. Momora ahinya be wach CDF mowuoyeno nikech jok moko ing'e ni pok noneno odhi ka kibiro Lang'ata tinyalo neno ka skul ka Kongoni CDF emogero, skul ka Joasolum CDF emogero, gi tije ng'eny ma CDF timo. I know for the first time through CDF we have been able to construct a medical training college at a cost of 110 million through CDF purely. It is now operational and it has had a big impact. Consumption of COVID subsidy, optimal production. To gikachalo petrol, wanokwa produce. Ko wacho ni kulimo protime to sani wainyore saidi a consumption price mar petrol mano kuwuoye. E kindeno jo od bura moko bende ne jur ni jatend piny William Ruto ne okomiyo mbi weche moko mamulo tend mine to kod dongruok margi. Nagombo ni mondo awinjri to mine dhi bedo adi e PSS to mine dhi bedo adi e tije mibiro yier kopogore gi mine manyo yier. Adwa winjo ni to chandruok mar mine mar loko e migawo mar ohala mine oting' malo machalo nade e migawo mar hola giduoko e wiye bed iduoko e piny kaka nyalore piny moloyo kaka entie. E sirikal mag loch gwenge nonego be nong'iyo ni gigi eki ere kaka inyalo losi nikech kata king'iyo Migori ji ok yud pi Migori, Siaya, Homabay, Kisii nikech pesa ma amalo miluongo ni pending bills poko chulo jogo kuma supply at a county level. Ineno ka babu owino ma jomoko paro ni kamoro wadirore go wach. An kaka wuongi an en osiepna ong'eyo. Pod wabro wuotho kode onyalo bedo kata jalupna e committee. Akora nakwamana ni bing jakombwa kaka wuode bende matin omak lweta kanyo ang'eno nyisa wei. Jatend piny William Ruto yawayanga od bura mar 13 mar chiwo thuolo ne jo od bura mondo dhi nyime kod timo tijgi mar loso chike mabiro neno ne piny Kenya oyudo dongruok makare mana kaka ne gisinge kinde mag kampen. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Parliament, Nairobi.